Nyakwaramogi Ajuang dakika en 42 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet Matai nyinga Joyce Oduro. Okinyi ma kawuono Nyakwaramogi Ajuang antiere kae kod Boniface Otieno mar mondo mi wang'isi gigo manitiere e gazet. Oyawre Boniface, ichiew nade? Ayawre ahinya, achiew maber. Ageno ni bendi chiew maber. Okinyi ma kawuono Nyakwaramogi Ajuang duto kama gintie bende ageno ni ochiew maber. Wan kae mondo awalidh nigi gazet ariyo odiochieng' ma kawuono, gazet ma Daily Nation kata gazet ma The Standard. To king'iyo gazet ma Daily Nation kod The Standard, epani gazet mane ma jopiny nyalo ringo nyiewo ahinya odiochieng' ma kawuono, Boniface? Anyalo wacho ni weche shagi nikech gazet ma Daily Nation ndiko kaka omenda maromo bilion 11 okwal e duol mar SHA. To gazet ma The Standard to wacho ni no longer in charge. Kendo neno ka picha Inspector General of Police oket kacha. In short, gitemo penjo ni to gik matimore pacho kae kaka mancho timre ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua othaya koche kanisa monj machalo kamago timore nang'o to police nitie. Aparo ni mae to wach ma nyo the first time mane news nyo break gazete mang'eny pacho kae ne ondike. Gima wach manyalo wacho ni kawuono gazet mibro us en mar Daily Nation nikech wach ma gikete mbele kae en wach no ma buogo jo Kenya mang'eny kabisa nikech omenda ma kore lach kaka bilion 11 kanyalo lal e duol mar SHA seche ma piny Kenya nitie ng'ukruok mopogore opogore e weche chieth. En gino ma paro ni buogo japiny kabisa, kendo ripone ni to ang'o minyalo tim mondo mi lal mar pesa ma kore lach kamae kik bed med dhi mbele e okinyi ma kawuono. Iwacho ka joma kare ahinya, kendo mane momiyo adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi ma kawuono mondo wang'i ane gigo duto ma gazet ma Daily Nation omiyo pek. Kopogore kod wach mano mar kuo kata mibadhi mosebedo katimore ka gucho omenda mano mar SHA, wang'eno odiochieng' manyoro jakom mano mar duol matayo weche mag yiero pacho kae Erastus Ethekon gin bende ne giyudo thuolo mano mar loso kod ute fwambo ka bende koro ne giyango chenro ma gintiere godo mano motelo ne yiero mar 2027. Kata kamano ne giwacho ni ok gibedo kod nyalo mano mar nono kiewo kachiel kod yango kiewo manyien e pacho kae ka yiero mar 2027 pok ochopo. Kete kae ni why there won't be new electoral units for the 2027 polls. Kopogore kod mago weche mago mag nek mag joma mine bende neno ka gazet mano ma Daily Nation omenyo. Ndike kanyo gin weche makoro kete sector mano mar crime kata maundu mosebedo katimore pacho kae. Crisis, femicide crisis, how farming cycle, school terms and public transport fuel the vice. Mago mogo kuom sectors makoro yango no sebedo ka nyayo medruok mag nek mag joma mine e pacho kae. Weche mamoko mag gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono, Boniface, bathe kanyo bende neno ka nitiere tipo mano mar japuonj moro ma jahigni 35. Owach kae ni Madad Tutor had survived another Al-Shabaab attack e kinde mokalo chien. Kata kamano e kinde mane otony kowuok e lak tho jomaundu kata kweth jonjore mag Al-Shabaab nong'ise ni gibo duogo. Te kinde makoro ne giduogo ne gikawo ngimane matiende ni ne ginege. Mago duto obo bedo ka walidho. To mana kaka isewacho ni jopiny nyalo gomba ahinya mar mondo mi ong'i ane mibadhi mosebedo katimore ka guch omenda mano mar SHA. Adwa nodhi it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation ka nyaka sani jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Aden Duale osewacho ni nitiere jochiw thieth ma bandia maderom 40 ma osemaki kitudo kod kuo makama. Omenda maderom bilion 11 oselal e aguch omenda mar SHA. Kiwacho ni nitiere ute thieth mago mag ji giwegi mosebedo ka oro claims mabandia mosemiyo nitiere pesa mathoth mawuok ka omenda mar SHA. To kinono gadiera iwacho ni seche moko gioro claim ni gitimo bero makama to kong'i to kara onge gima gitimo. Nyalo wacho ni en wach ma tek kabisa nikech agucho agulu mar omenda mar SHA mana kaka isewacho oselalo bilion 11 chakre October 2024 nyaka April 2025. Kendo kinyalo paro mane period maparo ni agulu ni nobedo established. En wach malit kabisa nikech seche ma for example Duale wacho jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni pesa gi yore achiel kuom yore mamiyo pesa gi lal en ni jogo matiyo hospitande gi nita register themselves kaka jotuo kendo giyudo go loophole mar kwalo pesa ma kore lach kamae. Kendo wachore kae ni cesarean section
joma mine seche madhi nyuol ka nyathi otamre biro in a normal process seche moko chunoga mondo otim gi cesarean but yudore ni cases moko ok merit kendo yudo ni itimonegi cesarean to koro en ng'atno ma nyalo konyore normally. Anyalo wacho ni owacho ni nitie jogo mosendhi kendo ageno ni okwach kich biro kawo nigi hatua mowinjore mondo ne ni to jok machalo kamagi inyalo migi kum mowinjore kodgi. But an anyalo mana medo wacho ne jatend migawo mar thieth pacho kae Aden Duale ni pod in gi tich maduong' kabisa. En owuon ose admit ni kane odonjo Afya House kacha to ne owinjo ka dhano luongo Afya House ni Mafia House kendo nopenjore ni to wach nying marach kamae to mi section motiye nikech ang'o, but oseyudo osetimo nonro makare oseyudo ni bad migawo motelo ne mibadhi ng'enyie. An anyalo mana medo ng'ise ni ang'eyo ne en ng'at ma ohero tich kabisa kendo ng'at matiyo one of the CS manyalo regard kaka ng'atno matiyo matek kabisa. An anyalo mana medo ng'ise ni obed very firm. Corruption ama mibadhi ok en gino mayot tieko, especially ka department moterie yudo ka en gino mosenya kabisa. Jogo mantie kuro manyayo mibadhi departments opogre nyaka to ogol woko mondo ne ni to odwa tieko wach mibadhi health ministry machalo nadi. Otherwise aparo ni gimotimo ni en gima ber wuok ka jatelo nyiso jo Kenya ni mae gima nayudo kantie kae to mae uchunguzi mwasetimo to mae nonro mwasetimo nubwa yudo ni pesa machalo kamae nolal. Seche moko wacha adier en gino manyalo konyi kata in iwuon kaka jatelo moloyo timo gima kisungu luongo ni cover up. Iseng'eyo ni nitie kwa department mari to idhi link to in jatelo wantie kanyo. Aparo no timo gima ber but wamedo mana ng'isa ni pod bedo firm kabisa mondo ne ni to jogo matimo mibadhi machalo kamagi omakgi bomigi twech mowinjore kodgi. Mane gima nyalo wacho ne chieng' ma kawuono. To kotudore kod wechego mag thieth jatend migawo mag twech kata ka ondamo mager ne jogo ma osebedo ka timo maundu makamagi, jatend migawo mag thieth mar thieth mano Aden Duale osechuno medo keto maino no ni piny Kenya obedo piny mokwongo mabobedo ka chiwo weche mag thieth kata gi sekta mar thieth obedo makare mar mondo mi jopiny duto obed maromre e kinde mag dhi manyo thieth e ute thieth ma pacho kae. To kaluwore kod ogai mano mar Jamin Wache Buche mano DPP nyaka sani nitiere directors ka achiel kod jotije mago mag kuonde tiyo ariyo mano mar Jambo Jipya Medical Clinic mayudore kaunti ma Kilifi ka achiel kod St Mark Orthodox Hospital mayudore kaunti ma Vihiga. Magi moko kuom jogo makoro ne nitiere mibadhi moro makoro ne gitimo makoro gimiyo nitiere omenda mathoth mane koro miyo hospital makamano. Kuom ranyisi wacho ka ni nitiere directors ariyo ka achiel kod jotije abich mago mag Jambo Jipya Medical Clinic ma negi chwalo claims mabandia mano maderoma $2 million negi chwalo ne SHA. Kata kamano nyaka sani koro oyudgi kod ketho. Iwacho kanyo kod dongere ni conspiracy to commit a felony. Mano king'iyo kare mano mar 393 mano kaluwore kod penal code mag chike mapacho kae. Wagino ni jogo mosebedo ka kwalo omenda e aguch omenda mano mar SHA ibo bed ka ikaw negi ondamo magera mar chik. Adona dhi gazet mar abich mana bathe kanyo Boniface mano kotudore kod wechego mago mag nono kiew e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne wanno ka jakoma mano mar duol mochung' ne wechego mag yiero e pacho kae Erastus Ethekon nowacho ni wechego mago mag nono kiew ka achiel kod yango kiew mamoko ok bi nyalore e pacho kae. Boundaries review before polls not feasible. Kaloro ni nyaka sani wang'e ni chenro mano mar nono kiew no winjo bed ne timore kata kamano wasekalo timeline. Wang'e ni kaluwore kod pen chike ma pacho kae kiew winjo bed ni nono bang' higni 8 kata higni 12. Kata kamano wasekalo timeline makamano. Bende Ethekon nowacho odiochieng' manyoro ni nitiere jogo mosebedo ka temo ng'ise mar mondo mi omeda ne kuonde kwana mar kuonde chung' od bura e pacho kae. Gino mowacho ni ok bi nyalore nikech kaluwore kod pen chike ma pacho kae iwacho ni wanyalo mana bedo kod kuonde chung' od bura 290 ma ok nyal bedo mohewo kanyo to bende ok nyal bedo matin ne kanyo. Kata kamano wang'e no obi timore. Onyalo mana timore bang' yiero mar 2027. Boniface. En adier ni jatend weche mag yiero pacho kae the chairperson Erastus Ethekon wacho ni okwa bedo gi nafas mar nono kiew ma wantiere go pacho kae nikech owacho number 1 ni omenda matimo kamano onge
gi seche machalo kamagie. Kendo aparo focus mar IEBC gi seche machalo kamagie en ni neno ni ginyalo timo yiero yo machalo nadi. Ok ang'eyo ni wachni biro ketowa kaka jo Kenya yo machalo nadi, nikech wang'eyo ni higa manyien wadhi e yiero, to mana kaka isewacho, pen chike ma pacho kae wacho ni oripo bed ni wanono kiew mwantiere go pacho kae bang' dweche 8 between dweche 8 gi dweche 12. Does it mean ni wase violate the constitution? To kama no is the case, to wadhi timo yiero seche machalo kamagie ka ng'ato dhi e doho bochungo process ma yiero ma biro bedo go next year. Bo wacho ni ok wanyal timo yiero next year. Mae biro ketowa kanye wan kaka jo Kenya. Aparo ni IEBC yudre kama tek kabisa, manyalo wacho gi kisungu ne litmus test maduong' negi seche machalo kamagie. Kendo ok ang'eyo ni biro timore nadi, nikech mana kaka jogo ma kwedo sirikal gisebedo ka giwacho ni IEBC notimo makosa, kendo ang'eyo very well ni nitie ng'atno ama nitie kata groups moko maparo pango dhi e doho mondo chung yiero maduong' mabiro betie higa manyien, based on the fact ni jogi nyocha oko ayukaw nafasi margi mondo mi otim nono kiew mantiere pacho kae. Chairman mar IEBC etekon wacho ni nono kiew mantiere pacho kae be nek nyalre nikech commissioners ne onge. Wang'eyo mana ni higa mokalo yaka commission mar IEBC, duol mar IEBC na ochuogi maber mondo oyud kaka ginyalo tiyo tijegi. But ok ang'eyo ni seche makoro gidhi e doho gibiro wacho ni magi mabiro bedo defense margi ka giwacho ni oyo wan ne waonge gi nafasi number 1 mar timo kamano kaka ne udwaro no within the timelines. Number 2 ne waonge commissioners, and number 3 ne waonge budget. Ok ang'eyo ni mae defense margi, but aparo ni wach ni ketogi kama tek kabisa, nikech aparo jafwambo moro nyo penjo gin to going forward mae biro bedo nang'o, to wacho ni we will cross the bridge kwa chopo kanyo, nikech owacho maber kabisa ni jo Kenya be gin jogo mohero dhi e doho kabisa. Bro ok bi kawo jumbe mang'eny, biro neno ka ng'ato biro dhi e doho pingo yiero maduong' mabiro 2027, nikech IEBC constitutionally neko bedo gi nafas no mar nono kiew mwantiere go pacho kae gi timelines mano winjore kod erokamano. Kata kamano warito neno no bobedo e yo machalo nade kalo ni wenge duto to sani koro ng'iyo mano duol ma tayo weche magiere pacho kae ni gibiro bedo ka gitiyo e yo machalo nade. Adwa ni wadhi chien e it gazet mar adeka mar gazet mar Daily Nation. Nitiere monja mar kweth mar Al-Shabab ma endo timore e gwengo mago mag Garissa, kendo en gino ma wanyalo wacho ni mako dhok ahinya Boniface kalure ni jago ni makoro giko ne Al-Shabab ne onego japuonja ma oyang nyinge kaka Stephen Musili ma jahigni 35. Iwacho ni higni 2 mokalo Stephen Musili ne main japuonj mano mar Hulugo Primary School ma yudore county ma Garissa ne otonyo kowuok e lakto toka kweth mar Al-Shabab ne osemonje. Kata kamano jo Al-Shabab go ne ochiwo siema ni gibro bedo ka giduogo, kendo ne giduogo magiko ne ginege. En gino malita ahinya kalure ni japuonj makamae bende ka somo sigana makamae bende yangore ni nitiere achiel kuom jopuonjre mage ma kendo ne osetimo monje ahinya to ka notemo mar mondo mi koro nyalo bedo ni japuonjre no ne otimo makosa moro, koro notemo mar mondo mi okwere. Kata kamano japuonjre no ne oatake kata no monje. En gino malita ahinya kalure ni koro waneno ka neka mano mar japuonj makama timore. En gino ma wanyalo bedo ni wapenjore ni nyalo bedo ni ne en makt magiko ne onego, nikech kata kiwinjo kaka jogo mane wacho e kinde mane monj makama timore matinde ni ene mane gete kod kweth mag jo Al-Shabab go. Boniface, en wach mokwongo anyalo wacho ni wagoyo mos kabisa ni familia mar Stephen Musili, japuonj ma nyocha tiyo e skul mar Hulugo e county ma Garissa. En wach matek kabisa, mae ng'atno mapod nyocha nigi future maber kabisa, nyaka nyocha ochako familia mare, nenen mana gi nyithindo 2 so far. Nek mar jopuonj e counties ma Northeastern, Mandera, Garissa sebedo gino mang'eny kabisa pacho kae, kendo kelo luoro kabisa ni jogo ma ok gin jogo mawuok e counties go, jopuonje mawuok e counties mopogore mabiro tiyo e counties go. Does it mean ni jonjore gi dwaro mana ni jopuonj matiyo e counties go obed mana jogo ma onyuole counties magitime monj machalo kamagie?
to TSC tima ng'we wach machalo kamae nikech gini okelo luoro kabisa ma kata nyamin Stephen Musili wacho ni aparo ni obende en japuonj asomo sigana ni maber kabisa owacho ni obende en japuonj to kopar ka obrodok tiyo aparo ni obende en county mar Garissa to owacho maber kabisa ni odhi nyiso TSC ni koko bedo transferred to kobiduoge tich e county no nikech oneno ka ngimane ni kinda kuru Gasumbi en wach matek kabisa nikech aparo ni security mar jopuonje irrespective of their ethnic background ok en gino mar bedo wa compromise kendo anyalo mana wacho ni serikal ama interior ministry Kipchumba Murkomen jogo mawinja ma nyalo wacho ne gima wacho en ni nyako neni arita kwe mar japiny irrespective of tich motiyo obedo guaranteed magi jok matiye hostile environment seche machalo kamagi wang'eyo ni chieng' rieny kabisa pacho kae kendo kidhi kata county ma Garissa ama Mandera ibro yudo ka gin jogo ma tie conditions ma very harsh kabisa omiyo ka osendike tich boseyie no nyalo tiyo kacha mondo ne kaka onyalo konyore gi familia mare one kaka onyalo lokro tim achiel ariyo to security mare en gino ma should be assured nikech mae bro mana medo kelo luoro ni jopuonje moko ma oke counties moko dhi tiye counties machalo kamagie nikech kiwacho adier waselalo jopuonjore mang'eny kabisa kendo kes mar Musili ni to litna kabisa nikech mano kaka isewacho ne aparo ni nitie nyathi manotimo makosa school kacha bomiyo punishment to nyathini ne chal ka gima owone ne en ng'atno manosebedo attacked gi jo Al-Shabaab chien kocha giwacho ne en Lion 1 itoboa lakini Lion 2 biro does it mean ne en ng'atno manosebedo marked nyaka security mar jopuonjre matie counties gi duto bed assured kendo anyalo wacho ni duol mar NAT duol mar Kupet ni temur gimoro amora munyalo timo mondo make sure no jogo jopuonjre duto ama jopuonj mantiere counties gi security margi obed assured mondo giyud kaka gifuong'ruok yore mar tije gi magitiyo seche duto mane wach manyalo wacho Aya, kata kamano waoro ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia no kendo ageno ni gibro bedo ka giyudo ratiro. Adwano dhi gazet mar auchiel mar gazet mar Daily Nation registra mano mandiko duond buche mag siasa e pacho kae sani koro chwalo ywak margi ni gintiere kod omenda matin. Political parties registrar decries underfunding. Kaluore kod iwacho kanyo ni registrar of political parties giwacho ni gintiere kod omenda matin mano motelo ne yiero mahiga manyien. Giwacho kae ni ne gikwayo mar mondo mi omigi omenda bilion 1.6 kata kamano migi mana milion 508 kende kendo nyaka sani koro giwacho ni omenda milion 508 makoro no migi giwacho kanyo ni ka gisegolo omenda mano mar chulo sara mano mar rent kachiel kod omenda mamoko gidong mana kod milion 132 kende gino makoro giwacho ni tin ahinya magi duto no wach kod iwacho kanyo ni register mano mar political parties John Cox e kinde ma odiochieng' manyoro ne ochopo e nyim od bura malo ka koro giywak kotudore kod kwano omenda matin magintiere godo Boniface en adier mana kaka iwacho no aparo ni underfunding office of the office of political parties en gino mabro mana kelo ng'ukruok e office no nikech wang'eyo maber kabisa ni wadhi e yiero higa maduong' higa mabiro kendo kata mana parties madwaro no bed registered gi seche machalo kamagie ng'eny kabisa to jogi ok bi yudo kaka gibro tiyo yo mowinjore seche ma gidwaro omenda to giongego mana kaka iselieko ni nyakoro maga jwang' chien kanyo ni ne gidwaro gibed allocated 1.6 billion to megi 508 million gino makelo ng'ukruok matiche kuonde i office no kendo gimedo wacho chien kacha ni in the financial year 2022-2023 ne giparo ni bro megi bilion 4.5 but treasury no megi mana milion 884.3 financial year 2023-2024 negi paro ni bro migi 5.9 billion to no migi 83 million 2024-2025 financial year negi paro ni nyalo migi 1.25 billion but omigi mana negi paro nyalo migi 6.5 billion to migi 1.25 in short jogi bedo underfunded to mai bro mana kelo tich matek i office ni bro for example ni kata mana jotich matiyo kae gin jogo ma tin kabisa compared to the number moripo bed ni tiyo
bro miyo workforce train bro betie kacha timelines ok bedo mete seche mowinjore anyalo wacho kamano. Ka nyaka sani bende ne giwacho kanyo ni apisi mano mar register mandiko duond buche pacho kae nyaka sani koro gisemiyo duond buche mag siasa mago 32 mano wacho kanyo ne osemigi provisional registration matine ni mar mondo mi gichak chenro mano mar ndiko gi e yo makare. Ka bende wacho ni duond buche 32 go makoro dwa ndikore manyien e pacho kae iwacho ni nyaka sani wacho ni gidwaro mano omenda maderom bilion 3.9 mar mondo mi giduto gibed kod apise mago maderom kata ma ok tin ne 24 mayudore counties mago maderom 24. Kopogore kod mano bende nyaka gibed kod jokanyo 1000 e county ka county mar mondo mi koro register mano mandiko duond buche mag siasa obed kod nyalo mano mar ndiko gi e yo makare. Bende giwacho ni gibro bedo ka gindiko ne mano migawo mochung'ne wechego mag omenda mano treasury mondo med gi omenda milion 332 mago duto inyalo somo it gazet mar 6 bathe kanyo Boniface it gazet mar 7 kwanyalo mana ng'iye maber mano kutudore kod weche mosebedo katimore e duond bura mano mar ODM 2027 demands spark jitters in president's party kaluore kod dwaro mago mag duond bura mano mar ODM. Wang'eyo ni duond bura mar ODM nyaka sani koro ne gisewacho ni gibo bedo ka gichako poro wach kod duond bura mar UDA mar mondo mi gilos sirikal manyien e yiero mabiro mar 2027. Ndike kae ni nyaka sani koro nitiere luoro ni Oburu Oginga nyaka sani koro nitiere moko kuom lemo mage dwaro ahinya to tok ka giseriwore kod duond bura mano mar UDA. Nyalo bedo ni koro demands makamago ema koro kelo liet makoni kod kocha. Boniface. En adier kabisa ni nyo ka jo UDA nyochokore State House kacha kendo nyo gibedo addressed kod ker ka giwacho weche mopogore opogore to boke ni koro liekonwa ni tudruok mantie between UDA kod ODM kaka ginyalo tiyo into 2027 kelo liet e party mar UDA kacha nikech ng'en achiel kuom gigo ma party mar ODM osebedo kawacho en ni ginyalo dwaro mondo deputy party position owuog e counties mag Nyanza kocha kendo kata nitie possible candidates ma osebedo kaliekore ka bilongo nyingi e yamo kae. Cabinet slots gidwaro mang'eny, permanent secretaries positions be ang'eny pod gidwaro nyalo dwaro moko kod gigo mopogore opogore manyalo kelo ber ne wan kaka oganda mar Jaluo e serikal. Ok en gino marach, ok anyal wacho ni en gino marach, but on the other hand gima nyaka ODM ng'e ni seche ma utimo kamagie to party mar UDA nyaka gibende gibed concerned nikech aneno asomo sigana ni to aneno ka chairperson mar UDA Cecily Mbarire wacho kacha ni ginde giher mana mondo jalup ker mantie gi seche machalo kamae Professor Kithure Kindiki ema mondo miyo retain position no omiyo ubro neno kantie exchange bro betie between both side UDA gi ODM seche magi timo winjruok mondo ginen to ginyalo loso serikal joma chalo nadie. Wena monda wach ni odiochieng' manyoro nyaluo kabisa Yale MP Winnie Odinga nyentie wang joy citizen kacha kenda anyalo wacho ni owuoyo maber kabisa kenda pake kabisa. Anyalo wacho ni nitie wach manyo wacho madwa medo wach Ramogi kae ni ODM gi seche machalo kamagie weche mag coalition deals de giwerego mondo ginen to ginyalo strengthen party mar gi machalo nadi. Idhi mane negotiation table seche ma OD ni kare ok seche ma OD wang seche machalo kamagie wacha kaka entie ODM nyaka to bed pinye table mondo gi penjere ni to gilos od gimondi nikech nyo wacho ni kaber to bende jogi dhi pre-election deal ama jogi dhi winjore kodong kata mana dweche 2 ama dweche 3 mano bro migi higher bargaining power kendo anto anyalo wacho ni kata party mar ODM oripo chunga presidential candidate mondo gidhi negotiation table gi UDA after elections moloyo wacho ni oyo wami party wadhiure gini kanyakla kuse timo gini eba for example number 1 oduogo okanyal wacho no nyalo change pache but what about demands manyien obiro
kawachako after elections 2027. Ingen politics is a matter of interest. Seche ma useyiere bodhi obete position kacha. Interest mang'eny dhi change. Kendo ana nyalo mana nyiso ni top party organs ma ODM chungura presidential candidate, timura post-election deal gi UDA ka usetimo yiero maduong' mabiro. Mogik on the same, anyalo wacho ni the top brass in ODM, miuru thuolo jogo machalo kaka Winnie, Babu, Sifuna and the rest, muparo divergent views, Orengo and the rest, Governor Mara, maluoro kabisa. Migiuru thuolo mondo giwachnu gima giparo, then samoro gima giwaparo nu ok moru, but anaparo ni future mar ODM kama wasechope gi odiochieng' machalo kamae ni e lwet jogo matindo kaka Winnie, Girian, Babu and the rest. Omiyo nyaka migi thuolo mondo giwach pachgi, ka pachgi ma giwacho ni ok moru, ketgiuru piny mondo unyisgi to un to dwaro nang'o mondo bed gi gino moluongo ni consensus kwa dhi yiero maduong' mabiro 2027. Yes. Ai wacho kanyo makare ahinya kendo waketo wang'wa ni to bobedo e yo machalo nade. Kata kamano warito neno ka demands mago mag ODM bende UDA bro bedo kama motegno. Ahinya to mano mokwongo en mano mar jalup jatend Kenya e yiero mar higa mar 2027. Mwang'eyo ni nyaka sani koro osekelo liet makoni kod kocha. Kapod wantiere it gazet mar 7 nitiere sigana moro ma gazet mar 7 it gazet mar 7 mar Daily Nation omenyo to gazet mar The Standard to koro okete e ite mokwongo kotudore kod monj ma yande obedo kata yande otimore e kanisa moro mano e gwegego mago mag Othaya. Ondikega ni Gachagwa's attacks reveal high stakes power struggles. Nyalo bedo ni nitiere jogo ma otudore kod sirikal ma osebedo ka koro nyayo monj makamagi. To kong'eyo gazet mar The Standard okete ka ni no longer in charge, giketo penjo kanyo. Ka koro giketo picha mano mar ogai mar obila e pacho kae mano Douglas Kanja. Ka nyaka sani wacho ni monj makamano notimore chieng' Jumapil to nyaka sani onge ng'ata mosemaki kitudo kod monj makamano. To parni ma ok en monj mokwongo ma koro imonjo godo Gachagua e pacho kae nyate kinde ma koro wuok oko mar seche moko bed kod romo mopogore mag siasa. Anyalo wacho ni nitie gik moko e political space kae ma nyaka wabed jok ma careful kabisa, nikech anyalo bet ni an e UDA to ni ODM to an competitors walaro kata mana kom mar governor Siaya county kacha. Nitie gik moko koro bed ni timo na nikech abende koro bed na timo gik machalo kamago. You never know, anyalo yombo to kikawo position cha, but at the end of the day chieng' moro abiro dwaro support mari e gimoro mopogre. Piny ni ok ong'e gik ma jogi timo ni Gachagua, nyalo wacho ni ok mora kendo ka support kabisa. Nosebedo impeached, kata kamano olap dhoge pod ndong' mar kata mana bedo rais pacho kae. Miyeuru space mare, en gi weaknesses mage mokabi wache ya mokae, but miyeuru space mare mondo tim campaign mare kaka odwaro, katiba bro yie mondo chung kasa presidential candidate e yiero maduong' mabiro. So be it. Ka jopiny paro ni ng'atno ma gidwaro yiero mondo tawa 2027 going forward, so be it. But gima police ama aparo ni political competitors mage ga few insiders in government okanyal wacho authoritatively samoro ema bedo involved gigo ma masaibu moko ma timore ne gi seche machalo kamagi. Osetom mtoknige, osebedo attacked on several locations. Anyalo wacho ni enough is enough, kendo jatendo kwach pacho kae, jatend police bende pacho kae Douglas Kanja, gik ma utimo ni Gachagua gi wawachura wacha dier jo kama gigi ok ber. Wabedu jo malongo pacho kae, wadwaro siasa mantie kod kwe. Gik ma utimo gi nya neno ka tend arita kwe pacho kae machon, Dr. Fred Matiang'i wachon gik ma timore gi pacho kae nyalo miwa shida mbele kucha, nikech mae kaka wayudore ge problems wasega bedo go chien kacha. Watimuru campaigns e yo mokwe, ngeni campaigns seche chakore not ayanga so far, but dhano are positioning themselves gi seche machalo kamagi mondo ginen to gibro bedo placed strategically o machalo nadi. But wabedu jo mabeyo, competitors magwa kin adui politically. Gima japiny dwaro, ado wachonu serikal ni gima japiny dwaro ama jogo duto mochung' e weche arita kwe pacho kae, gima japiny dwaro en a peaceful campaign. Ng'atno matimo biashara nyama kima kacha ama Gikomba ama Kongowea ama Kisumu Chirombero kacha, gimodwaro ama Busia, gimodwaro en ni kotieko yiero kosego kura mare kacha to nyalo dhi kare mar tich kacha mondo ngimane odhi mbele. Japiny ok dwaro tulo machalo kamagi, japiny ok dwaro koko
wabedo jogo modimbore watimuru gik mwatimo in a more peaceful way mondo wabed jogo manyalo set example ne kata pinje ma and around Africa ma East Africa watimie yiero maduong' mabiro 2027 iyo moro mopogre mondo wachiw lessons ni countries ma neighbor wa kaka Uganda and the rest. Erokamano. Adonwa chik nonro mar gazet kod machinglo manitiere it gazet mar 15 kaito walor nonro mar gazet e kinde ma director mara rangona it gazet mar 15 mar Daily Nation. It gazet mar 12 nitiere report mayande ogol kanyo kod technical working group on gender based violence makoro nyaka sani koro noyango moko kuom gigo makoro nyayo thoe kata neka mag joma mine pacho kae mago nyakwara muge jwang nyalo somo it gazet mar 12 sigana mondik kanyo kod jafwambo mano Daniel Ogeta kako riwacho ni wechego mago mag farming cycle, school calendar, tourism hubs kachiel kod public transport mage moko kuom gigo manyayo wechego mago mag dhaw e kind chwech kata gender based violence. Ka bende nitiere moko kuom counties kiwacho ni counties maka dhowadh nam chumbi ema nitiere wechego mago mag sex tourism mathoth ahinya ka gwengego mago mag Shinyalu kachiel kod Mumias East county ma Kakamega e kuonde makoro GBV ng'eny ahinya. Mago inyalo somo it gazet mar 12 ka piny kanyo bende familia mag johera magi nonegi kata oyudo hinyruok e pinyno mar Russia koro dwaro kony mapiyo kowuok kuom sirikal. Adonwa tie kod machinglo Boniface machinglo makamano ka wang'i achiel kachiel nyakora muge jong bende koro nyalo nene magi weche matimore e paw siasa e pacho kae ahinya nyato motelo ne yiero mar higa mar 2027. Anno ka nitiere jomoko mar orwako lewni mago maga rangi mano mar machungwa wang'eyo ni gin jomage nikech kineno sura gi kanyo gilidho kod dirisha wanyalo pongo gi wiwa ne to gin jomage to wach mawachore kacha penjo eni bende biro nyalore. Boniface en adier ni waneno machinglo ni maber kabisa kendo aneno ng'at machal number 1 pacho kae koting'o bakul maduong' kabisa komiyo jok morwako t-shirt orange. En bakul mar oganda. En bakul mar oganda. Kendo owacho ni we need 3 million votes. Wadwaro million votes million adek. Nyiwinjo chien kata ko wacho ni yiero maduong' mabiro gidwaro ni gikal gi votes mang'eny kabisa between 2 to 3 million votes. Di bed ni votes gidwaro gi kuom jok morwako lewni ma orange gi machal na jo ODM. Okadwa luongo nyingi but nyakora moga jo ng'aparo ni neno jok midwaro 3 million votes gi kuom gi yo maber kabisa. Kendo aneno ka tok number 1 kacha nitie ng'at machalo na Kiani Mudavadi jatend migepe pacho kae owacho ni welcome to the house. Koro welcome to the house ni kan gin jo orange gi midwa bedo welcome into the house mondo kel 3 million votes. Kata kamano ka bende nitiere apani en soup mar oganda mitemo migi to oliet kata kamano tineno ka kolap dhog gi ndog gigombo mar mondo mi gimbe ne gibile oganda makamano. Taneno ka nitiere jago moro piny kanyo kwa ng'iyo sura ne wanyalo pongo gi wiwa ento koro rwako law ma orange gi tai ma yellow matinde ni ento nosedonjo e state house. Joma moko go ema koro lap dhog gi jorni gin bende gidwa donjo kora muge jwang inyalo pongo gi wiwi ne tang'o matimore ang'eni magi duto otenore mana kod wechego mago mag siasa. Riwruok maduong' bura mano mar ODM dwa bedo godo kod UDA. Nyakora muge jwang gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet. Nitiere kod wach mogik ka watieko. Wach mogik nyalo wacho ni nyithindwa manyoso kalo madwa dhi e grade 10 pod chandore sirikal ne uru ntang' munyalo timo amedo mana duoko erokamano ni jogo mosechiwore mondo min okonynwa nyithindogi. Nyaneno ka e county ma Kajiado kucha nyotim fund drive mogolo mana $17 mabiro konyo nyithindo ma nyocha okalo penj kabisa neno kaka nyalo donjo e grade mar 10. Ok apar ni an gi wach moro mopogore gi mano otherwise agoni mana erokamano wabed godiochieng' maber Nyasaye bedo jakorwa seche duto. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet. Nyakwara muge jwang wakaw yuyo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.